siasa maiga mokalo kata ma 2022 nen hasla dynasty gi hasla dynasty gi hasla. Ma koro en ng'wele. Yes. Diponi ma ok nyisa dire gima dhi timore ka jiringo ka dhi 2027 No, this time is going to be basically resources to kod maendeleo. Okay. Maendeleo timango. Odhi bedo kata ilunda winje kiwuotho mos koni wang'ne. Gimoro ne de kony baba malonge siem nomna mesete. Kata bana President Ruto kadwaro nduoke. Odhi na siem na ma. Jo DCP Kalonzo Musyoka ngawa jogo tetete Maraga ma wang'ne okene kia wagolo kia ngawa warwako ng'ane. Okay. Yes, Eric. Siasa kaka nawacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Ang'o matimore ni e paw siasa, Eric? E weche mag arita kaachiel kod weche mag siasa bende telo mal kare nenore kuom gik matimore. George, erokamano. Ing'eyo mokwongo weche mag arita tek gikelo hinyruok, gisekelo nyaka koda tho e nying siasa. Agombo ni kapok aduoko wachnino to monde bende ayud thuolo mar seyo koko manyicho timore e kanisa marwa mar Anglican St. Stephen's Cathedral Kisumu. Nekech pogruok e paro okonego mi wakawo yawa matindo gi waor odhi ochak ketho buch jomoko. Ji onego pogre apoge paro. To ka in ok idwa winjo ma wecho biro wacho kune mok idhiye. Kakoro wadwa lokore ni koro ka ng'amo biro waparo ni pache cha opogore gi marwa koro waoro ne ji. Yande kuonde lamo ne jaluo luora ahinya ma kata jakwe moringo dhiye to ne ng'ama lawe iye kanyo onge koni pastor dhi olemne owe. Oyud warruok. Tindo chopo ni nyaka e kanisa ni yawuot oting'e nyako jalo. To wiwa no wil ni ntiere nyaka kuong' mabiro gi mago. To wiwa no wil ni od lemo ok dwa koko. To kwa duoge siasa anyalo nyisi ni wan kaka jo Kenya chalo gima pok waparo ni higni 20 mokadho wachiero nokelo tulo manene wawito dhano moloyo 1000. Ma jomoko bende nomaki ka moter mane kot kucho loka kucho iluongo ni ICC. Jogi nyaparo ni nitie joma noter ICC kumiterie ma kokadho ICC to mane polo ka Nyasaye mana e wach tulo. Koro kata kes manoyale ICC ok ni norumo nowach ni nitie kaka nokete aketa wakinde giluongo ni ochunge kes Tudova General Kiang'o. To gima timore en ni maundu ni rach. Jatend migao mar arita yande otimo budho moko kae miluongo ni jukwaa usalama 47. Kanotiekogi to wacho ni grube mag maundu nitiere magiyudo man gi nyingegi kata nyingegi nogolo 300 e Kenya mangima. Grube mag yawuoyigo. To Nairobi kende ni kodgi 130. Ang'o ma gisetimo e manyo jogo? Ang'o ma gisetimo e duoko ma piny? Ne waneno ka jotend siasa moko olawo e kanisa Nyeri kucho Witima. Obila ne TV onyisowa ko obila ni ania kanyo ka gibakite kabisa e kanisa. Ne waneno Senator Osotsi kogo Java Kisumu. Minister wacho ni jogo nyodhe Uganda. Gimoro nitie winjruok mar ratiro mar sheria kind Kenya gi Uganda nitie. Emomiyo Besigye nogol Riverside ka oter Uganda. Jogi ang'o momiyo pok oduogi. Emomiyo tok kanyo ginodhi oling. Koro nyiyudo komiyo jogi koro yawuoyigi nyo oor kanye Kisumu e kanisa. Ariyo koro nyotho. Onge ngima monego lal e yor siasa, e yor pogruok mar paro. Kata mana ngima achiel. Koro nitie dala man gi liel. Wuod ng'ane otho, jaod ng'ane otho,
nyathi moro nyicho go risasi Nairobi kae kanie gach jatend sirkal moro. Nya neno ka koro e kibago ne Kiru kabondo kucho. Liel odong' kata odno koro ugera geru tieki to wuon gi osetimore nade osetho. Omiyo gigi nie wiya kae ndiye nyalo pimo nigi apima king'iyo kata kanyise wuok kuno ineno koro Nyaururu koko bede jamino governor ma Murang'a neno ko oinyore kiani nyogo e Kidia kiani nyogo e Magina idhi neno jaod bura ma Iala Kanini Kega matoke nyewa neno ka makaka ok jonjore ok gin jokuoge makaka nye jo maundu kata mana jotend jotije sirkal masani koro ni koro dhutim tij maundu. Omiyo orach king'iyo ni wadong' gi higa achiel to wadhi e yiero. Dalili nyiso ni kare wiwa no wil gi 207 organization moro nitie miluongo ni Kofi Annan Foundation. Ni winjo gima giwacho e gazet kata makawuono. Giwacho ni nitiere nyalruok atamalo 84 ni tulo bro bedo Kenya kae sach yiero. Mano ok ranyisi maber nikech Kofi Annan ema nobiro kama wuoyo moloso kind Raila to koda Kibaki momiyo wayudo kwe. Waduog ni Ol Kalou en litmus test apogora gi okil jaduong' Canon Ambrose Weda mabendo siepna. Yes. Apogora kode paro. Tineno ka dhong' ok agoye, ok ogoya. Mae mwadwaro ni jowa bendo tim. Ni pogruok nyalo bede paro to kolokre amen. Yes. Nekech Ol Kalou ni e constituency achiel kende ei piny Jorabuon ka magoga kura kigin ginok gingi mit bilie manyomigi iga 75 mjumbe gi nomaki molal moyud mana ringre Ngong Forest niluonge ni Josiah Mwangi Kariuki. Josiah Mwangi Kariuki kana osewuok Hilton modhi oyud ringre Ngong notim by election iga 75 Ol Kalou gi nokoyiero mbunge mane oriwore gi joma ne chungi sirkal mane kaka ne ng'ane oyier niluongo mjumbe to ninga Geoffrey Gitai Kariuki GG Kariuki noyier 1975. Ndalo Moi ne nitie by election moro Ol Kalou achiel ni Moi notero mitbilie mag sirkal matres gas kibrit chumbi sukari mana bila Maruto tero ni kane Ol Kalou muonya kachopo sa ombulu ne gigoyo ne moluor Mwangi Githiomi ne giweyo ng'at Kanu magiyiero Mwangi Githiomi. Ol Kalou achiel ni kochopo general election manye wae mar iga 22 ni Mukuyu Tabalany tamnegi nono nye gocho ne William Ruto e UDA. Ol Kalou ncho yiero siepna moro manche waiko ni David Njuguna Kiarahu e otiko mar Jubilee. 2022 achiel no MCA moro mar ward miluongo ni Rurie e Ol Kalou no notho ne nje Jubilee. Kotim by election niwe ni ke Jubilee mane sirkal to MCA otho. Kano chopo sa yiero Ol Kalou no chama pesuru gi chama utieno gokinyi kochopo sa ombulu negi kanye kama UDA ni nonyuole ma UDA noyudo MCA gi mokwongo Ol Kalou. Ang'o matemo wacho? Yes. Atemo wacho ni de okil Weda pache cha en mar ratiro ni Ol Kalou oklich piny owacho doko wang'e pes osuru mar jopiny bilion 1 mar tero ne joka matres kagimanye ginindo e dierot mar tero ne gi gas maonge petrol station magidhi time filling mar miyo gi nyaka wuoche yawa jogi nche nigi wuoche emomiyo ka nche Moses Kurio koni jachung' mar DCP poko nyiew suit to Ol Kalou nche choko siling 10 mondo nyiew nego suit sama ng'ato golo siling 10 ne jachung' cha kune modhi goyo mbulu. Koro atieko miya dakika achiel atieko. Yes. Koro nyiso ni Ol Kalou ni anawuon kang'iye otonglo mang'eny
asoya mang'eny, waluonge na asoya ma sirkal otimo. Sirkal otimo asoya e matres, otimo asoya e kibrit, otimo asoya e gas, otimo asoya e ochele. Jogi nye chiemo nono nyaka nye wach. Makoro jopiny chiegni wacho niya, kare mjumbe wa othoe wane dongruok. Ta anyalo nyisi ka wan ka George, ka Nyasaye omiyowa ngima, luongwa ka e buch jopiny tok kiny, wanane ni Joel Kalaugi dhi ng'udho ja UDA, gidhi yiero ja DCP. Wakili Ambrose,